George Juma, Ramogi TV, Migori. Jodong luwe bore ruok mar luo Council of Elders oriwore e kuyo gi oganda jo Kenya e chiwo ote ma kuyo kaluwore gi tho mar Mama Grace Onyango. Gipare kaka miyo makinde duto no keto mbele kendo cholo dongruok kaluo ka bende e weche telo no jiwo telo mag joma mine. Adera Osawa ma en jagoro maduong' mar luo Council of Elders kendo ker mar luo e yor kojolo ochiwo ler kaluwore gi yiero mar ker mar luo bang' tho mar ker Opiyo Tondi. Yiero makamano kori biro tim ndalo 30 bang' ik mar ker machon ker Opiyo Tondi e chokruok madhi kelo kanyakla jodong luo e kaunti za 4 ma kaluo ka kaunti dhi chwalo jodongo maroma e yiero no. Ne jodala mag Grace ne jogem mowito miyo ma migosi ne josakwa mowito migogo ma migosi ne joluo duto mowito miyo mogero history. Omiyo wakwayo ni wan kod kuyo maduong' nyaka chieng' moro water makade nyalore to kata bandeche kane ni bendera ntiere bandeche onego bed nus mulungot sama pod okwa akech pok oikni. Grace en ye mama motelo mon duto e Kenya. To kendo mon luo e East Africa and beyond, Grace ye motelo nigi. Osomo to kata kidhi dala gi nyaka sani kikaba jigo tineno dala gi Grace kaka nyako karaber kosomo.